mar thieth oyango chenro mar tieko midhiero Adek madongo mago iye mohiu lwenje mag kit chwech kod ayaki mosebedo wich bar maduong' ne jodak ma Kakamega. Kanolose nyasi mar yango chenro makamano, jatend migawo mar weche thieth Nakhumicha oyango ni chudo e bwo okumba manyien mar thieth mano SHIF ibiro chaki tarik 1 dwe mar Adek, kojiwo jopiny mondo oneni chudo mondo giresre e yore mag thieth. Sharon Ong'ao lerono mathoth. En romo mano yuore gi jotelo mopogore kaachiel kod nyamreche mawuok e kaunti ma Bungoma. Wapi bendera. Jatend migawo mochung' weche thieth Nakhumicha oyango chenro mar kedo kod midhiero Adek, moriwo kedo gi iye ma ohiu, medruok mag gamo kute mag ayaki, kaachiel gi tieko lwenje mag kit chwech mosebedo ka kila chiedh nade ne jodak e gwenge mag Bungoma. Scientists watawaambia figures don't lie. Zimeonyesha ukweli ya kwamba huku Western tuko na shida. Haswa hii constituency ya Kandui, Mheshimiwa, please lead from the front. Tupigane na mambo ya HIV. Nakhumicha ni medruok mag midhiero Adek gi osebedo tama e kaunti ma Bungoma. Kata kamano, opo jotelo e kaunti no kuom bedo para manyime mar kedo gi midhiero go. Na nataka kuwashukuru sana, especially the women reps and the elected women. You have done me proud. From last evening, the discussion has been on these 3 issues. Na hakuna mtu amekosa hata mmoja, wote wako hapa. Is a confirmation, a testament ya kwamba we are all together to fight these 3 issues that we have. Jatend migawo no bende oyango ni chudo e bwo okumba manyien mar thieth mar SHIF biro chakre chieng' tarik 1 mar dwe mar Adek mar higani, kojiwo oganda duto mondo chudi mondo giyud resruok e chenro magi mag thieth. Pale nyuma, bima ya afya, yule mtu wa mapato ya chini alikuwa analipa shilingi 500. Lakini sasa rais alinipatia direction, sheria tumemaliza, regulations tunamaliza Jumatatu, na mimi kwa mpango wangu ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3. Kila Mkenya ambaye ako low level of income anaanza kulipa 300 shillings. Enyasino nyamreche 1500 mawuok e kaunti ma Bungoma bende ne odhiala kasingo mano singnegi mar chulo gi omenda bende no chopie kare. We are going to meet our commitment of stipend to these 3,500 CHPs of Bungoma County. Na jana niliangalia account nikaona pesa iko. Leo tunataka kuacha hapa 17 million shillings for these people. Nakhumicha bende notiyo gi thuolo no mar nyiso jopiny ber ma gibiro yudo e okumba manyien mar thieth mano mar piny owacho. And in the new laws, primary health, level 1, level 2, level 3, hakuna malipo. Tumeleta fund inaitwa Emergency Chronic and Critical Illness Fund. Wewe ukipatikana uko na kansa, ukishatoka level 4, unaingia level 5, treatment is free of charge, paid for by the national government. E bwo okumba manyien, jopiny ma itogi nitiere piny onego chul siling 300 dwe ka dwe, ka jomondiki to chulo atamalo 2.75 mar osachgi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Watimo mosigana no otimore e kaunti ma Bungoma